Machigni janeno ma Lolwe Tv kamoro amora ma intiere en chieng' cha beach. En Friday odiochieng' moganda fuong' e wigi. Ber ma mondo mi waluome mana matin tin. Ani ng'enacho ni kawacho naluome to waluome matin to iwinjo ni mane manitie gipong'o mana weche mag siasa koni gi kocha en mana siasa. Oboke adek mantie ka gieki nitiere The Standard, nitiere The Star, nitiere oboke mar The Daily Nation. Gite giloso e wach noendo ma ng'eny kod siasa ka Standard wacho niya: Inside Uhuru Ruto cabinet meeting, President and his deputies sit down to conduct state business with the CSs for the first time in over a year as queries over collective responsibility and retrospective tabling of agenda items before the cabinet crops up. Mane wach mantiere Uhuru gi Ruto nyoro kendo nyaka timo mano mabende en cabinet meeting ma okwongo mane ler mantiere kanyo endo. Ji mang'eny wacho ni koso ni koro Uhuru gi Ruto ok nyal bet kamoro achiel mati tich mar piny owacho. Ne en gima ber neno ka gite gibet kamoro achiel kendo giwacho wach mar government. Cabinet passes over 100 bills, policies, treaties and conventions and considers progress report on implementation of various priority projects. Ruto koro nobet kaendi koro abonjo kowacho ni koro ne sirikal nja nobedo hijacked. Sani koro kane jo Azimio la umoja mane nitiere cabinet meeting ni ndi wacho jo Azimio nodonjo sirikal mo hijack sirikal. Sani koro be nyobedo sirikande gi no koro wuon nyobedo kendo en tiere kanyo ndo kaka deputy president. Koro okakensa mo wacho ni jomoko hijack cha wacho ga nango. Some cabinet secretaries raise questions over collective responsibility of cabinet, citing those criticizing government and its economic policies. Mangani akanyewu kanyendo ni ilo pejiruto wange achieng ni angomyo in igoa sechima intiere oko. Questions raised over the legality and implication of the cabinet ratifying bills retrospectively, some more than a year after they became a law. Considers statement that noted that in 2021 the economy recovered from effects of COVID-19 and expanded by 7.5% compared to 0.3% in 2020. Kalonzo wacho niya: Kalonzo could run for president if he misses post. Maneler mantiere Wiper leader Kalonzo Musyoka as hidden card to run for president in the event that he misses out on the running mate position in the Azimio la Umoja One Kenya coalition. Teka. Do be nyomio jomoko nyiero kaendi nitie jariyo manyotiere do dhako gi chuore ne gikwalo mogo. Kotere gi do to koro jang'ado bura wacho ni kar mondo mi otwe joge otimne gi arambe mapiyo mondo gidhi matang gidhi ginyiew godo chiemo. Notim kamano endo. Evans Odhiambo kod jaode miluongo ni Saumu Ali ne joyudo ku Mombasa kuno endi kod ketho no endo mar bende kwalo ne gikwalo mok ngano bandli achiel. Ne gikwalo mok ngano samoro midenyo rach kech rach. Wach mar Ruto gi Uhuru e cabinet nitiere. Wach mar chako mako wang' kae nito boke ni mar abich. 7.9 billion borrowed weekly on Fuliza as more sign up. Yani juma achiel jo Kenya timo hola madirom bilion 9.7 e Fuliza. Okapara ni nitiere kata bank moro matimo biashara machal kama kata in the whole of Africa. Maendi nyiso ni Fuliza jo Kenya o trust kabisa. Kenyans gamble with 463 million daily through M-Pesa in sports betting craze. Jo Kenya bende gambling esano joma keto kichwa. Ihaje ni keto kichwa hapana keto over. Mago joma tiyo gi pesa madirom milion 463 mano endo e weche ko mag betting ko M-Pesa. Koro jo betting ong'ere ang'eya. King'eni in phone ja betting koro ing'eni pesa di ma utiyo godo. Search for running mate WhatsApp as loyalty queries take center stage. Yani koro bende in ng'ano endo ma bende inyalo yie godo. Loyalty mari inyalo yie kodi mane gima duong' ahinya. Loyalty mari inyalo yie kodi kose. Mago weche mantiere kuom yodo mondo mi obed jalo Raila Odinga. Kalonzo to vie for presidency if Azimio fails to pick him. Mind wach masani koro nitiere. Kalonzo bro bedo kaka president kaponi Azimio kokawe. Homa Bay kae wach ni aspirants told to fight for social ills. Homa Bay Women Representative Gladys Uwanga, former Nairobi Governor Evans Kidero have been told to incorporate the fight against teenage pregnancy in their governance agenda. Uwanga and Kidero are the only contenders. Local civil society organizations regret that the rise of social vice of
the rest of social vices. One of the issues is teen pregnancies, which have impeded education of many girls in the county. Kidero kod wanga winjo wach monyisu nyuru wach mag hieme mako mohiu kod bende rowere e pacho kaendi. Mane ler mantie. Ka wadhi nyime. Court summoned Sankok over tiff with his former official driver. Maendi en jawar bura mogwel maendi en David Sankok do chako dware kendo ito Oboke mar 20 nyalo ng'ien to en ketho mane ma en godo. Nitie Oboke ka ndi ma The Pulse, Oboke malang', maendi Oboke ma The Pulse no ka entiere ka. Koro chien ka endi nitiere group men only Hat the band, the trio boy band comprising Modesai Mwinyi, Washira Gatama, and Kenneth Moya are back with their fourth 7-track studio album. Magi again nyalo ng'iyogi gintie kod band luongo ni Hat, group niendi gi luongre ni Hat. Mago inyalo ng'iyo achiel kachiel. E weche mag tuke mani kaendi matanga medi kana matanga gol. Any top athletes stars set for Doha meet tonight. Kawono ni endi nitiere weche madhi timre Doha. Mano endo achiel kachiel magoeko mag ng'wech sama bende koro ni De Bruyne impersonates Haaland with 4-goal burst. Maendi en Kevin De Bruyne en jatugo mar Manchester City ma jatugo mathiring'inya ahinya. It's a 10th straight Champions League spot for Atletico secured a Champions League spot for the 10th straight season after defeating Elche 2-0 in the Spanish League on Wednesday. Their victory moved Diego Simeone's team into the third place, 1 point ahead of Sevilla, which earlier missed its own chance to guarantee a berth in Europe's top club competition next season. Mano e wach mantiere kanyo ende Oboke nendo ma The Standard iwinjogi kaka gintiere ka Oboke ma The Star. Oboke ma The Star wach mantiere en ni Ruto to meet unhappy Central Region leaders. Ruto biro romo kod jogo ma e Central Kenya mok mor kod wachne. Kabogo nyoro nyowacho ni gido mondo mi gibed gi andiko moket piny kod Ruto kaka poni Ruto bedo jatend piny owacho gino mabiro timo negi achiel kachiel. Mano e ler mantiere kanyo endo. Eno kendi ka Ruto nitie cabinet meeting kaendi mar Uhuru Kenyatta e seche ma magi kikoro timre achiel kachiel. Ka wadhi nyime kaendi opinion polls moko nitie mowuok kaendi ombulu mar paro. Kiika leads Lee in Nakuru. En ni koro Kiika Kimani nyalo yombo mano endo ma en Lee Kinyanjui sani mondo bed governor ma Nakuru. Sakaja, Sifuna, Pasaris dominate Nairobi city races. Sani ndiko go ombulu Sakaja bro yombo, Sifuna bro yombo, Pasaris bro yombo e Nairobi kaendi. Kahiga pod otelo e Nyeri County. Sama bende kore wacho ni Ruto conquers Mombasa as Sonko races to the top. Mane wach mantiere. Deputy President William Ruto appears to have turned the table on ODM leader Raila Odinga coastal turf while retaining firm grip on Mount Kenya, a new poll shows. Ruto oyombo Raila in Mombasa for the first time. Mano wach mabed tang bed malich ahinya, but mana en par chigi gawacho ni mane kaka gino bro bet. Odinga plans to edge Ruto out of Western in new offensive. Mane wach mantie sani kod adao mondo mi odhi go mag Western mondo mi ogol Ruto kabisa oko. Anyisi ni weche ng'eny ka en siasa mutwere matimata. King'i koni to siasa. Radio Africa Group polls are credible. Pani maendi Francis Openda ma en editor mar gazeti niendi owacho ni polls magigolo gin gik mani kare ahinya. The public editor is back smack in the middle of a heated campaign. Campaign fever gripped the country long before the Independent Electoral and Boundaries Commission declared official campaign period. The stakes are high and opinion is sharply divided. The Star has been trying to get the public opinions through its monthly opinion polls, which look at various issues, among them most preferred presidential candidates. Kacho ni giri gino ene na sawa korach. Oboke ni kama siasa. Bungoma man with 42 wives narrates how he heals the sick. Pundi yo nigi do man gi mun 42. Undiegi ni luongo ni Yohana 5 nabii. At his Nandola home on Wednesday. Mawach milich madeni.
Yonatano Nabi 82 from Nandolia village in Bungoma County, who is a self-proclaimed prophet, claims he has healed people suffering from HIV, cancer, leprosy, and horns. Nabi, a man with 42 wives, spoke with Star in an exclusive interview explaining how he has healed many of his clients using herbal medicine. He attends to 70,000 people in a year. The father of 289 children. Aweki kanyo injo kagino koro ng'eny mohingo ngimana. Mon 42 ene achiel ariyo adek akeni kendo gi interval mare ya kai gi kendo ariyo akeni kendo gi nango to gi nyuolo 289 kids. Mano oingo nyaka kuku denja. Kaka dhako achiel kende ema nyalo romo wi. Dicho achiel kende romo wi dhako kaka koro 42. Honge wach. Kawa dhi nyime, Kisumu City to earn 2 billion from Summit. Mane wach mantie sani ni koro Kisumu bro yudo bilion 2 mane endo Afri City. Sani Afri City kamora mora, why Afri Cities need green spaces? Sani kisomo Oboke ni te oting'o wach mar Afri Cities. Anyang' nyong' ondiko kanyo endo olero gimomiyo Afri Cities bro bedo maber ne piny Kenya. Manchester next. Ten Hag ready for Old Trafford challenge after leading Ajax to Dutch title. Mane wach mantiere. Ten Hag koro biro achiel kachiel. Welcome on board. Unstoppable De Bruyne Sports Haaland meditation celebration. Mane wach mantiere kanyo endo. Sani koro De Bruyne luongo Haaland mondo mi obi gibede gi striker. Wan kaka jo Liverpool. Puro mnagoge gi striker gi no endo. Atieko kod Oboke ma The Daily Nation. Karua Mudavadi top deputy races. Sani koro Karua kod Mudavadi gino sani koro nyalo yiere gi ka Jalup Ruto kata Raila. Mane kaka nonro no endo koro golo mar Oboke ni. One of them holds the record for the shortest term in office as vice president, just 56 days, while the other could make the record as the country's first female deputy president. Whichever way one looks at it, this new Nation Media Group poll is throwing surprises at the hunt for running mates in the Azimio and One Kenya Kwanza camps, where jostling for power and positions continues to make these coalitions almost ungovernable. Anewach mantiere kanyo endo. Martha Okelo nigi 41%, Kalonzo nigi 27%, Peter Kenneth nigi 10%. Mudavadi nyalo bedo deputy mar Ruto ka nigi 19%, tae 14% en Kithure Kindiki, ae 13% en Anne Waiguru. Maber ni koni gi koni nitiere mine, mano wach maber ahinya kuom sani. Opinion poll no en ma entie kanyo, Safaricom be koro nogolo mano ma en statement gi financial statement ineno kaka nitie. Wach ma DP kaka nodhi achiel kachiel bura kod Uhuru nitiere bende kanyo. Sankoksan to be buried tomorrow in Narok. Kijana moro manyo negre koda kama gena mar wuon gi chande sani endi koro ibro iko odiochieng' makinye. Daily borrowing on Fuliza surges to 1.4 billion. Yani odiochieng' achiel kama kaka sani koro piny oruni kang' romo gotieno omenda mosekaw koa kuom Fuliza en 1.4 billion. Crazy business, Mano wach malich ahinya. Koro nitie gima wako dhoga ka. Ito Oboke ndi mar 17. 11 independents to unveil one presidential candidate. Yani jo independent achung' kende bo jakoloso party gi coalition margi. Gato ukni dhi chung' kende, ai giromo kendo giloso coalition moro. Koro giloso koro gin 11 gin tie gi coalition margi ma iluongo ni Under the Taifa la Fursa Forum. The aspirants said they had initiated negotiations. Ano kosipna Stephen Owoko ni kaendi odalego. Ruben Kigame giri nitiere kaendi. Koro obongi anento odhi bet nango. Yani achung' kenda oloso coalition. Yani Kenya kaendi en a very interesting country. Gik matimre moko nitie mamako. Yani moko miti nyiero moko be nyalo mako dhogi. Kani wuok ni chung' kendi. Moko kara chung' gi party mora mora. An niko Okelo kora dhi chung' kaka presidential candidate achung' kenda. Achung' kora an wuod Nyasiaya. Sani ndi kora adhi gi lweny mar gini kenda. Achopo mbele kacha ni bwana biuru mondo wariwre. Karang'o ne mondo bedo e party. Kara los party kapok ochopo kanyo. Kenya. Savula bro bedo deputy mar Baraza. Kakamega governor race has taken a fresh twist after Orange Democratic Movement flag bearer Fenidas Baraza unveiled Ogari MP Ayub Savula as his running mate. Fedad Baraza koro bro bedo kod Savula kaka deputy mare. Koro NDAP Kenya kod Orange Democratic Movement koro giro mondo gilor ne Malala.
onge wach wabro weyo gino gi kanyo endo. Aneno ka endi ka weche mantiere gin makoro ang'wanyalo miye kuonde moko. SRC moves sitting allowances for MPs. National Assembly Speaker says Salaries Commission is treating lawmakers unfairly. The government will save at least 382.2 million in plenary sittings allowances for 416 members of parliament in the 13th parliament. The National Assembly has that. Koro gimomiyo gitimo ma SRC emong'eyo. But aparo ni adieri, sitting allowances should be moderated. Jo Kenya kadho gik mang'eny ahinya, onego ni sitting allowance ing'iyo, ikete mang'eny ahinya, mahinyo oganda jo Kenya. We mondo wawe gini gi kanyo, ka Nyasaye oyie to wachako rom kendo e juma manyien chieng' wuok tich.